Gavana mar kaunti ma Nyandarua Moses badilisha odiochieng' ma kawuono osidho aput marango weche dongruok e kaunti ma Nyandarua ma iluongo ni Integrated Development Plan ma dhi neno ni tend kaunti no chopo singo mane oketo ne jopiny. Badilisha kwayo apudno mondo mi one ni ochopo e sub counties duto mag kaunti no mondo chok pach jopiny mar konyogi tiyo makare ka owacho ni manifesto margi en mar jiwo dongruok. Bende ochiwo puoch gi pak ne jogo mane nitie aput mokalo ka owacho ni ne gitimo tich manimba kendo dwaro ni joma nitie aput masani oti matek mondo giyud duoko maber. We need to turn things around and put workable plan ahead of us. Let us give ourselves the development that we deserve. There is no other people who will come and help us. We want to put to shame those people who have been laughing at Nyandarua. From our end, we have tried our best. When I came, I joined you, and I've been learning how you've been working. You have also learned my wishes, and it's like we are now agreed, and we are ready to go. So, gentlemen, our unity, our concentration, and our taking this job as you are working for the Lord, this is what is going to